e weche manyien mabiro. Kawadhi mbele en ni jaod bura ma Nyando Jared Okelo owacho ni kaka jaod bura mar ODM gidwaro ni mondo gai margi Dr. Oburu Oginga olos mana kod duond bura mar UDA kende motelo ne yiero ma higa 2027. Owacho ni UDA kokale sirikand broad-based osenyiso chuny mar tiyo kod ODM machiegni kendo onge ketho saa ni manyo duond buche mamoko. Omedo ni gin kod adiera kuom tend ogai mar ODM Oburu Oginga ni en kod chia kendo dhi tayo twak maber e kind ODM kod UDA. Kanoloso e kar chung' od bura ma Nyando, Okelo nowacho ni gin kod geno ni tok winjruok ma kamano ODM dhi bedo kod jotelo mathoth e lemo mopogore. 2027 udong dakika mathin wanene mbele kacha. Wawuoyo ok wadwar mbekni mang'eny mabiro kiko it jaluo. Wan uda kende mwagogo mbaka. Tiende niya, William Ruto kende mwadwa wuoyoge wachni. Maka ok wanyal wuoyo gi William to wadhi manyo Ruto. Ka ok wanyal wuoyo gi Ruto to wadhi wuoyo gi Samuel. Ka ok Samuel ok nyal winja ahinya to William emwadok ire. Tiende ni ok wadwar kiko it jaluo gi weche mag siasa mapogo ji e dhoudi. Nitie jomoko manokone jomoko nigi shares, jomoko onge shares. Koro wakia ni joma noko go ombulu ma onge shares ka wan ni odwa tero kure. William Ruto miyowa cabinet ministers auchiel kaka ODM. Wane piny luo ka wachodho ariyo mabe waneno ka tin. Kwa donjo mbele kacha wadhi dwaro 10 ma joluo ka timiyo mamoko mag ODM bende. Kendo ni en sirkal mwadhi pogore e diere tir. Kwa chako gi deputy president wadhi dwaro nikech Ruto to koro president. Kwa ridore ka wadwaro ministers matin katin ta 12 katin. Kato wadwaro jomiluongo ni parastatal heads, ambassadors, giji motivore principal secretaries wadwaro 30. Kech sani gin 51. Wadwaro adiwa 30. To mano Ruto ne ema nyalo miyo wa ok ng'ama biro pogo wani magi jok jowa kamano kamano.